nitie pok ma idhi time kamati mopogore opogore mag od bura to motelo kanyo no ywaruok mano siako bede jomoko dwani mondo mi otergi e kamiti mopogore opogore. Useketo chenro machal nadi mondo mi jok ma bende nigi ng'ur to kod jomoko ma bende nigi geno mondo mi bedonje kamati go oyudo lemo magi mako? Ingeni ywaruok mag kamati gi ok en gima wendo, en gima pile pile e bunge ka bunge wakadhe. Koro gima pogore en mana kaka utiyo kod kaka umanage. Ji nyaka dwar, ingeni gombo nitie, then ji bende donjo e bunge, nyanya joma donjo mawelo donjo gi paro moko ni nitie komiti moko ma kamoro beyo molo mamoko. Bang'e ka gisedonjo be ginongo ni komiti gi chalra chala. Ok ang'eyo ni ber ni to ging'iye yo mane. Koro ji nyaka bed gi ywaruok kage kacha. To gima ng'eyo ni wago mbaka kata mana sani, kata mana weche manyo kamoro wuok e ODM ka Azimio mabe wacho ni ok wendo, kech king'eyo kana mana bunge manyo waacha jo Jubilee nene gi ywaruok zaidi. Wan korwa koni ne watemo manage ywaruok ma weche ne ok ng'eny ahinya. Kuro sani en tij jomanyo omi bandera kata omi tich kata pok mar telo ne kweth marwa e od bura. Joma ne oyudo thuolo kaka Opiyo Wandayi ka leader of majority korwa koni, speaker no lande ni koro minority, gi Junet kaka whip, to gi Robert Mbui majalup Opiyo Wandayi gi Sabina Chege. Kuro en tijgi mondo gibed fair, tim gini e yo ma uyanga, kaeto nyaka giler ne wabunge ni ji te ok nyal bede committees magedwaro. Kech ibiro nwang'o ni samoro committee kaka budget ma nasebede nyaka ne los budget committee, paro ni wang'ni kaluwore kaka naneno ka gombo nitie na decide ni mondo koro wang'ni kika adwar bede budget mondo jomoko bendo bedie. But budget ibiro nwang'o ni wan gi thuolo gi kaka ng'eto mar speaker koro wabro madhi bedo gi thuolo 13 mano mar Azimio, kech en gi membership mar ji 27. Ji 13 gi to ninwang'o ni ji 70 ochiwo kwayo ne gidwa bede e committee. So ok gite, ok ng'ata madwaro bede budget committee biro bedo gima gibiro ng'iyo en to be in gi expertise, lony maber area mag budget go, kaluwore gi maybe sombi kata kun misetiye, ma inyalo kelo go medruok kidonje budget committee. To gi regional balance, nyaka ging'e ni ka gikawo ng'ato koni gikawo ng'ato kocha mondo kik jomoko ne nigi to genoko gi gik machalo kamago. Jomoko bende ng'e ni to isebudhe bede bunge be marom nade, nikech samoro jok mawelo ahinya mondo mi gilan kaka budget operate pro kawo thuolo. Koro mago gik ma jo wabunge magwa nyaka bed ready ni biro timore. Ji te ok debede committees magedwaro. Kamano